Iwacho ni wuoth e king'e, wuoth kokine gik matimore e pinyni. Ng'enyne wang'iyo ni tedo mar samosa ilose koda ring'o mopogore opogore kanyakla kod waru. To kawuono wawuotho ma wafwenyo ni samosa ni bende inyalo los koti kod omena. Mana kaka iwinje no ero. Wachielo omena kata samosa molos kod omena. Ma bende dwa losonwa omena no en Florence Nyakuma Bor. Nyamkamba, idhi nade? Adhi maber. Erokamano ahinya mar rwakowa e dalani kendo miyowa wasebedo abeda joluo kae omena ni wachiele achiela to watede to watime nade ma oa kanye? Kaka anyisi no, nabedo piny maparo kabiro e Luoland ka. Onge ring'o moregi, onge kata mashin mar rego gweno kata ring'o no. To an owuon aa piny michamo rabuon, ok ahero rabuon, ndengu be ok ahero mikete samosa. To Nairobi natimoga tij mar loso samosa. Achako aparo, ang'o ma an go manyalo loso go samosa? Donge omena an go e nam ka. Kendo yudore machiegni. Yudore machiegni. Mano emomiyo naparo we alos jooda omena ni gibilna giwinj ane kabe omit. Ma gibile ma giwinjo ni omit. Koso gibile nikech koro iwacho ni ah, we waher girwa, we wachiw support. Giwacho to mit, to in be ibro bile. Abo bile winje. Koro sama waloso samosa mar omena, process mare chalo nade? Ochalo gi samosa moko ka koso pogruok ni kanyo? Pogruok en mana gima iketo ei samosa, to gimoro amora chalre. En mana ni koro wachako gi omena matik tik. Matich tich. Imoye, kasto kapok otuo matin matek, inyume mo. Owang'e. Wawang'e. Kaeto koro olokore kamae, ma koro biro bedo omena. Aneno ka gitindo tindo mamit. Iyiero matindo tindo, nikech koro ikete, idwa kete e pocket. Nikech koro mince meat donge ok nyal keto ring'o mong'adi ng'adi. Koro nyaka iket ma minced meat. Koro naparo omena matindo gi ema ayieroga. Achielo to koro ema adhi keto kaka e pocket ka. Koro ng'ama digomb mar loso samosa mar omena, sama odhi e chiro, oyiero omena matindo tindo, kik okaw madongo dongo ka, ema lose maber. Koro wan gi omena, ang'o kendo mantiere godo? Wan gi mogo mwadhi loso go pockets, kasto wan gi gik mwadhi loso go keto omena no obed mamit, nikech omedo ne ndhadhu. Omedo ne ndhadhu. Koro wan gi dania, wan gi pilipili mboga maduong' no ma jokoni luonge ga hoho, to hoho ema tindo go. O, magi e hoho? Magi ok apilo? En apilo lakini ema e hoho. Nikech sama ichame itimo Mano kuma nying no ae. Macha pilipili mboga. Onge gi no. Wasebedo ka kare wawuondore nikech ka wadhi e chiro kiwacho ni miya pilipili hoho to mae mimiyi. Mae pilipili mboga. Koro mae pilipili hoho. Nikech sama ichame to iwinjo ka olungi cha tigo. Kasto wan gi kitungu alum ma kelo ndhadhu maber. Koro wadwa ng'ade matindo tindo eka koro odonjo ei omena cha maber. Koro sama wang'ade en kitungu ni idhi kike gi omena. Gi dania cha, Gi dania. gi pilipili mboga cha, gi pilipili hoho. To aneno ndim be nitie. Ma bang'e sama koro Ma bang'e ichame sama cha ichame, donge ibiyoga kata mar ring'o cha ibiyoga lemon. Bas. Koro sama ng'ado kitungu ni to ibende inyalo loso ne Anyalo loso pockets ka. Ngano ma watiyo godo en ma kawaida maloso chapat, maloso mandas. En mana ngano ma kawaida maloso chapat oyom. Ber kiloso gi mayom, ok en ata cha. Ata cha ng'akore. Koro ok obi Oh, keto idwaro mayom cha. Koro en mana ma chapat ma kawaida. Ang'o kendo misoyo iye kanyo? Kae wan bro mana keto chumbi matin eka pockets go obet man gi ndhadhu be. Kik obet flat. Nikech omena ni bende sama ni chielo, Naketo chumbi be iketo matin. chumbi. Koro mondo kik obed gi chumbi mang'eny. Koro wadwa keto pi ma ok liet ahinya to ok ong'ich ahinya be. Ma mor mor. Ma mor mor. Koro walose mana kaka waloso ga mar chapat. Koro kaka jo ohala, iwacho ni iseteme mokwongo, iteme mokwongo gi Joodi, jok midak godo Eh. ma gisebilo giwacho nober. To kanyo koro ineno ni idhi teme kendo oko. Adwa gole oko. Ji ong'e kare omena nyalo loso mana samosa mamit. Koro iloso alosa mogo ni obed abeda to kik obet matek kabisa, oyom. Obedo mayom. To mar samosa ok ritga. Ok ine ka waloso mar chapat. Iweyo Wang'iyoga okwe matin eka koro wakete e pan. Mae waloso alosa direct waketo Kaka aketa. entiere no. Nikech Onge gimoro nobudho. Kobudho obro loso chapat. To ok wadwa ni walos chapat. Nitie pogruok. Oh, nitie Chapat pogruok. donge ineno ga kowuok gi madoadoa ka? Ma to wuok ka onge go. Koonge godo. Olure gi kaka obage kaka obudho. Kibage mobudho, obro loso ni mana chapat. Ji mathoth ka kae ma githagre ga kata gitimo makosa sama giloso samosa. Kendo ji wacho ni samosa to wahero ndi. To kaka ilose. Pockets gi, ma, kae, mae tich samosa. Koro nyaka idwale mana maber kaka idwalo ga mar chapat. Koro obed ma. Koro obedo mayom. Mayom. Kaka mana neno kiweye mayom. Kato ok bage kendo gi mo. Ok ket mo kaka waketo ga, mana chumbi gi pi mamor mor kende. Kasto koro abiro ng'ade matindo tindo. Kamano koro oseikore kamano? Oseikore. Oseikore. To kare waluoro gang'o? Ang'e kuma chielo ma waluoro en sama koro kosesoyo kata omena iye ni koro idwa um. Kisoye mach tipo ka omena to otukore ei mo. Koro wabro weyo gik ma wadhi keto ei pockets ka nyaka obed mokwe. Ok iket ka liet. Oh, koro ka wasechielo kitungu gi Waweyo gi bet ma mokwe. Nono kikete e pocket kapod oliet. Kinyume mo, mosebarore nicha. Ma koro gigi te pukre mo. Ma mane makosa? En ni kata ring'o kata omena ma waketo no, wakete koliet. Koro Owinjo bed ni osekwe. Gimoro amora osekwe. Kwe ma koro kinyume mo, en mana pocket ni kende ema inyalo gole e mach, tiketo aketa, tiumo auma. Koro Mano ing'ado koro loso samosa adi? Mae Mipimogo. We koro ane kaka apimogi. Mae bro loso samosa. Okay. Achiel ni bro loso gul ang'wen. Mano golo samosa ang'wen. Nikech dong wabro ng'ade ding'wen ibro neno. Mae be ang'wen ma ang'wen. Koro magi adi? Apar gauchiel. Mano apar gauchiel. Gima neno, otiyo gi mogo matin. Ma koro ng'ato ok dhi ywak ni otero mogo. Koro ma iloso alosa kama, ichako machielo. Kamano, kamano rome. Orome. Aloso kamano, abro nyisi kaka abro riwogi. Eka gibet kamoro achiel. Agol ni magi. Mago koro wasetiyogo. Dong' pigi te ise Ai, mano koro ok adware. Mogo ni ema iwenago. En wang' itime nade? En ma koro wang' warunde godo. Donge pod arundo mae, donge ok ine ka pok oromo? Nikech aneno ga ka jomoko lose ma mobed matin kabisa. Bas, kanyo ema wadhiye. Pod alose obed matin nikech ma duong'. Koro pod arundo matindo tindo gi. Ka koro ariwgi kamoro achiel. To dania no, mago ing'ado matindo tindo kabisa. Oh, moloyo kitungu. Moloyo kitungu. Kae Wacho ni gidhi gi size mar omena miketo. Kik bet ma dongo ahinya. Nang'o? Nikech koro ka kichame, koro ok iwinj gik moko minyamo. Moko tuomore. Tuomore e dhogi. Ok wadwar accident e dhok. Koro ineno kaka ariwogi. Koro adwa riwo gi mo e diere kanyo. Mano koro iriwo gi kamano nang'o? Donge koro adwa riwo mo, ok adwa loso achiel achiel. Ing'e jo ohala, jo ohala ok adwa, ok odwar gik ma Irito sa. Irito sa, nikech koro kidwa loso achiel achiel, kikete e pan, eka ilos machielo, kawo ni thuolo malach. Koro iriwo gi kamano, igolo dichiel. Flo rundo molosre ma round kamano. Bende thago ga ji. Ng'ati bo winjo ka nyisi ni oh, Gima tiyo godo. Oloso Emomiyo maps. oloso map ma Kenya. Moro nyaka kata loso ni map mar Amerika. Koro en art. En gima biro gi ng'iyo. Gi Ng'iyo ng'iyo. godo kaka imedo time e kaka Koro obedo. kae mana adwa nyisi kaka itime koro. Ineno mowa ni mowaketo ka. Koro adwa kete kama. Ikete maber mo gidhi riwore. Donge ing'e mok chapat koro ka aketo machielo kama. Tichak iwire. Achako kendo awiro. Mano koro itimo kamano mondo kik wang' gi gimakre. Sama wagolo e pan ka gisechiek, koro gidhi makore. Ok gidhi riwore. Ma koro waonge gi, wabedo abeda gi chapat achiel maduong'. Koro ji mang'eny loso ga achiel achiel. To oketo e mach to ogolo, to oketo e mach to ogolo. Koro mae en law sa. Ma koro iwacho ni e pinyni inya tiyo gi gimoro amora e tedo. Ka omena nyalo loso samosa. Koro machielo ma wadhi loso kode en ang'o? Mar ring, Ring'o moro amora. Donge bora kirege. Donge minced meat en mana minced meat. Kirego mar diel, bende obedo kirego abeda mar kamano. anguro, donge en mana minced meat. Nitie jomoko ma koro ing'e ni wasemiyo gi paro. Ing'e miuso. Kinde ma koth chwe ka. Donge ing'e gi? Jomage go? Jomoko luongo gi ni kumbe kumbe. Oh, ng'wen. Ng'wen. Kendo mano nyalo lose mamit. Imiya paro machielo. Erokamano. Mano koro amiyi mar ohala. Isekelona paro machielo. Aya, koro kiseriwo gi kamano. Magi ang'ada ang'ada te koso? Ket, akia wadhi luonge mar waket adek. Adek, adek Adek orome. biro, Kik waho ho mang'eny sama Owada. wachame. Jomoko luonge ni speed governor. Sama ok idwa ni ng'ato ji odhi kode ahinya. Ka jogi ng'eny, samosa 12 be ineno ni tin. Koro gima itimo ihoye. O, ka koro ng'ato kosechamo achiel, To orome. orome. Otiek gi pi. Koro kise riwo gi kama, ihakikisha koro giromre, tiketo mogo maber. Koro ka e, ema koro Mogo art. koro mano koro mar runde. Art mar runde nikech ginyalo were, achiel aseringo kocha, achiel oseringo koni nikech mo ma waketo Mo e diere miketo ka. cha miyo pusre. Koro nyaka irunde mos. Ichako gi diere. Koro imedo ne size. Nikech aneno to wacho niya, mago tindo tindo. Koro Wadwa wamedo chamo size. samosa mane? Wamedo size mos mos. Itemo loke kendo, eka koro kik owere. Kamano. Inyachoro ma mondo iyud nafas. To kik idir arundi ahinya iye, nikech kidiyo kendo koro ibiro yudo kumoro Gido gimakre gi te. Koro idhi kode mana mos mos kiyaro. To ineno koro kosechako yarore Obedo maber. maduong' maber. Koro mag omena, atemo loso gi madito matin. Kik gibet matin ahinya kaka miloso ni town mar minced meat cha. Ma ikayo mana diriyo to oserumo. To rumo. Ndalo moko ka wantiere e skul, nitiere ng'at mane uso samosa. To noloso samosa marang'ongo. Mido gi ring'o. Mido gi penjo to, ng'ama uso no uso samosa maduong' ni. Ring'o ni be en ma kawaida cha adier, nikech Michich kode. Michich go. Aneno ka kidhi kitieko kanyo. Ahero rangi mogolo. Rangi ne mit kabisa. Koro wadwa keto mano e mach. Eka koro waket marwa moro ni. Mari noseikore. Oseikore. Koro ma dakane mo? Mo donge ma, Oh, eme. wadwa tone mana matin. Nikech wase omena ni donge en deep fried. Wasechiele Koro gi mo. wadwar mo mang'eny e chiembwa ni mar samosa. Waketo mana matin mar riwo mana kitungu gi dania. Kende. Ma mano orome. Mano orome. An ing'e ni aneno ni wamede apilo no. Idwa ni wamed. Hey, idwa Samosa, ywak? Aa, samoro be gigi iloso iloso ne iloso ne rangi. Ka wase waseketo ralum, waketo makwar. Iwacho ni mano e pilipili pilipili mboga. Pilipili mboga maratong'. Mago be inya mede iye. Maratong', makwar cha. En mana niya, mar maratong' gi marakwar cha, ji ohero chame ka numu. Giloso go salad. Giloso go salad. Oh, Koro ma, maber, ma emitedo. Mae ber gi tedo. Nikech Puonjruok ber. Jomoko nywanda nywanda wacho ni idwa loso ne chiemo rangi. Ring'o. Ikete maralum, ikete ratong', iketo rokwaro duto te. Mae wakete, kiketo pilipili hoho ni. Maber, ma red ni. Koro donge oloso rangi maber. Kasto waketo wawuonde mana gi mo matin. Nikech koro ok wadwa ni walos samosa ma kimako kama wuok mo. Wuok mo. Koro wakete mach. Samoro bi ing'e ni wuok mo kaluwore ni akia ni sama koro ichiele cha mo dibed ni ne pok obedo maliet ahinya, koro obudho, koro modho amodha mo. Koso? Mano en gimoro achiel, to moro ni en pockets gi. Pok oume maber. Koro mocha donjo. Donjo e iye. Mano problem O mano machielo. koro kiseketo kitungu gi omena gi ne ka nitiere kaka iume. Maber momak. Iumo maber mimuon maber. Ema koro kinyume mo. Mo mantie ma karai ok donj ei samosa. Koro Makosa mae machielo. Waloso mana matin. Kama nikech omenda cha ne waseketo chumbi sama na Ichiele. Nachiele. Koro ok wadhi keto chumbi mang'eny ka. Kik oket mang'eny. Eto koro ichiele nyaka olokre nade? En bo olokore matin, ochako mit matin koso? Mae En omako amaka mach kidogo. Omako amaka mana mach matin to aolo an gi mixed spices ka. Magi mixed spices minyalo yudo. Koro abro poro matin. Okel ndhadhu moro kanyo. En bo okete mang'eny. Okete mang'eny. Okete mana matin. An gima koro mora, ni ok ochuno ni yo ni wang' idhi town inyiew ring'o, itim ang'o, ok icham samosa. Koro ka wan e gweng' kama, kigombo samosa, dhi adhiya e nam, kaw omendi. Samosa. Koro iwinjo ka girwa ni koro osechako mako mach, koro gamna omena. Koro adwa olo omena matin ka. Ok wati kode te? Ok wati kode te nikech be wadwaro niya, sama ng'ato chamo samosa no, owinj mit mar pilipili mboga, pilipili hoho, dania. Gi kitungu. Gi kitungu. Kik owach ni ochamo achama omena. Owinj Oh, koro ane. omena kik bed mang'eny. Kik bed mang'eny ahinya ma koro chal mana, ineno kaka mag ndengu. Ng'ato wacho go mana, ochamo mana ndengu. Ok owinjo bed kamano. Ok mane mitni nikech ahinya ahinya sama koro idhi nyiewo mar ring'o moregi mince meat. Kata iyudo kobolni mana ring'o moko ariyo. To Modong' te. Kitungu. Kitungu. Oketni leeks. Wacho ni ng'ano wang'i, ochamo pesa ni nono. Nitie jok matimoga kamano, lakini mae iketo aketa ma moromre. Ok en ati omena ng'eny ahinya. Yani gidhi draw. Gigo te romre. Romre maber. Aneno ka giloso rangi maber. Bas, ineno kaka okikre rangi ni. Koro gimomiyo ahero pilipili hoho ma moselokre ni, koro kelo rangi moro e iye. Kada akawo green ka te, koro pilipili mboga green, kitungu Kitungu maralum green, green, dania be green. Koro ok wane. Ok olos rangi maber. Koro moselokre kitungu hoho, ya, pilipili hoho moselokre ma red ni, ber kode. Koro ma e kinde ma dania, nikech thothne jotedo wacho ni dania en iketo mogik. Ma to aneno ka wanywande anywanda iye kanyo. Wanywando nikech ok wadhi tede mo lose ndhadhu cha. Ing'e kinde moko kiloso kata ring'o, iketo dania mogik nikech ok idwa ni ndhadhu cha owuog. Ok ine ka dania ma pod, Pod en. pod ober. Ing'e mae oseikore. Oikore kamano? Omena no orome. Orome nikech donge omena no ose, ni, donge omena ni inyalo kata bile ichamo Ma, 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 miwinj. ma, ma, ma snack. Ma, teme ni donge osechiek. Koro onge tiende ma koro kae to kendo Nikech wadhi nyume mo. komedo to koro obo wang'. Kasto donge pod wadhi kinyume mo. Samosa Pod wadhi. odhi medo tedore. Koro gigi oseikore. Koro wadwa Koro en wagole. Eh, wagole kasto koro waloso pockets wagi. Eh, liet. Wanyalo keto ne mae. Eh. Anya chore gi koni. Kik awang'. Koro en waweyo okwe. Eh, waweyo Iwacho okwe. ni Eh, ok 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 kete sama oliet. sama oliet. Eh, Koro en biro waweyo tucho okwe. pockets, eh. Sama okwe to koro Waloso ma. waloso ma. Koro ahero non stick ni nikech koro ok odhi ing'e chapat iketo ga mo. Donge ineno ka waketo ga mo eka kiko kik omoki. Mae ok ket ga mo. Wakete kamano. Eh. Koro wakete kaka entie ni koso okuong wang'ade. Abro ng'ade chuth. Eh, abro ng'ade ding'wen kama. Koro ang'iyo obet triangle moromore maber kama. Kasto koro akawo achiel aketo. En iwang'e gi ang'wen go kamano. Ok ni koro Eh. ichako golo gi achiel kachiel. Eh, koro ka wasegole kacha koro wabro golo achiel kachiel. Koro pan kik obet maliet ha kaka mar chapat. Ok ine waweyo ga mar chapat obet maliet ha eka koro waketo chapat. Ma obedo mamor mor. Eh, nikech kiweyo mobet maliet ha bro loso chapat. Toke cha bro mana chala chala mana chapat. Obro wuok okuodo okuodo kod mar To mano chapat ok wadwar. Ah, ok wadwar. Wadwa mana ni wareye mach matin. Ehe. Wachak wagolo. Eh, wagolo. Eh. Koro mae osechako. Koro mano ipime gi lweti. Eh, apimo apima mana gi lweta. Kasto aloke. Kamano oromo. Eh, koro Mano adwa nochiek eka giwere. Eh. Ok gidhi were kendgi. Eh, donge Koro mocha. Inyalo paro mo Eh, mane waketo eh, e diere. mawaketo cha. Eh, ema koro biro miyo ok gimakre. Eh. Kaeto madiere go be iwang'o koso? Ah, ah, ok wang'. In kwanza ema idwa adwa na igolnago kaseketo gi ka. Ine kaka iwalo gi mos. Koro awal kaketo koni. Koso awal kaketo koni. Ing'e mano oseikre. Koro we aket moro odhi nyime. Eh, koro walane. Ero. Eh. Eh. Owere ma jaber. Eh, kaso ok en chapat. Kine koro pod oyom. Pod oyom. Eh. Koro golane machielo. Koro iwacho ni ok gibed mapek. Eh. Aneno korep rep kabisa. Bas. Mano e tiende keto balls matindo tindo kasto iyaro mos mos. Eh. Machielo chako wuok. Eh. Magi ne wuok adi? Ang'wen. Ang'wen. Giwuok ni ang'wen. Mar adek. Ah, giwuok moloyo. Oh, ne, na, ah, namedo ball achiel. Eh, namedo ball achiel. Gin abich. Eh. Magi koro gin abich. Wacho ni nyaka owuog kama, kik ng'ato lose moro mapek cha. Mapek cha kendo kichako dolo, sama idolo pocket, kendo koro dongo ng'adore. Nikech koro chal chapat ema pek. Koro donge chapat kidolo kama to To pokore. wuok, pokore. Koro ok wadwa ni watim kamano nikech en pocket wa. Koro ere kaka wabro keto samos gik ma wasetedo ka. Obro tuch. Mae kae matheko ga. Bas, kanyo Kae ema ma koro kisechope itemo ariyo adek moko. Mosebarore ni, ah. Iweri godo wacho ni chapat odhiyo. Koro nyaka iket mo maber sama na keto cha. Koro Donge iwacho watieko? ni ma ok ket ka liet. To ma? Magi ok ochuno nikech sama koro wachako loso gum, akia koro aluonge glue. Donge koro osechako kwe. Osechako kwe. Koro aparo ni gimoro amora oseikore. Wasekelo nyaka mo ma wadwa chiedo godo. Mowano ni maber, osechako mach maber. Machielo ma bende koro thagowa mi iwacho ni iketo ipoko omena to oluto remo, kata iketo to oywayo pi te. Koro en loso magi, process mantiere machielo. Bomiyi pi, pi gi mogo. Pi gi mogo. Koro wadwa loso glue mar umo loso pockets gi. En be ne en mogo gi pi. Mae glue wa. Adwa riwe, mae ok ochuno iket gimoro amora. Iriwo ariwa mobet mana glue madhi mako pockets go maber. Koro en ikete ma mok rep rep ahinya. To be ok en Ok opoto ahinya. Ok opoto ahinya. Koro Mano oromore kode. Adwa winje. Sama akete kacha ema abiro winje lakini koro aneno ka Ing'iyo ne kaka oyware. Koro ikawo kaka en ni. Itime kama. Weka atigi. Waloso magi te? Anya keto moko kando. Magi kando. Magi koro. Magi mokano mibo uso nwa siling 10 10. Ero. In ite ng'eyo leso. An sani aseng'eyo. Koro gin anya keto gi bathe. Koro ka. Koro kae mari. Aya, wadhi. Koro itimo kama. Kasto ikawo, wakete diere kanyo. Ineno ka oumore maber. To oumore maber. Koro kete kando. Eka koro wabiro, ka wasetiekogi, koro wabiro chako keto omena koro. Aneno kaka koro nikech gigine, mogo oseikore. Wanyalo anyala chako. Kela kela. Girwa ni osekwe maber. An koro awir maka. Koro ikawo kijiko achiel kata ariyo luwore gi kaka idware no pong'. Koro nikech mae marwa mar chamo mana mar ot ok en mar ohala. Aketa aketa mopong' ma kasto iweyo kama ibiro umogo. Ok iket mopong' kabisa. Iwene nafas moro kae. Iwene nafas kasto ichako iketo glue mari maber. Tiume kama maber. Ma kamoro amora oumore. Koro kilute mo ok donj. Aneno kopong' maber. Ineno kopong' maber. Donge mae koro alute mo? Lut. Asapong' machielo. Mari ni aneno kodhi miya masira. Aneno. Osewere. Osechako. Ine puonj. Ane puonj. Ine puonj. Ane class. Ma penj mokwongo. Lakini idhi kode maber. Aneno ka in student maber. Atemo. Ane alok mae. Ineno kaka oselokre maber. Kaya, koro ineno kaka owuok. Ero, mano e samosa koro. Mar omena. Ero. Tigi mekigo. Mara timo gike. Idhi maber. Donge aneno kiloso moro kae maber. Koro adwa keto gigi e iye maber. Koro kae ema ji mang'eny koro neno, ma tich mar mshike mshike ni. Kaka giseikore. Ineno kaka giseikore. Kendo giwuok maber kendo mamit. Aneno iwacho ni ndimni ok ing'ade ang'ada ni ing'ado. Wakwongo wa? Diye kamano. Eka bas. Nang'o? Donge eko kol juice ne cha e iye. Koro kata iyud ndimu motwo manade. Bas. Kisetime kamano to koro King'ado ibiro neno kaka juice cha nitie. Koro ang'ade diere koso? Ng'ade kamano. Achak ang'ad kendo. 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 Kamano. Donge wadwaro mibiyo e samosa ka. Wawinj kaka samosa mar omena. Walose uneno maber ang'o gene. Koro we wabele ane. Wawinj en to bomit kaka wanene gi wang'wa ni. Kaka walose. Kaw mari. Akaw mara. Akaw. Ibiro yiero maduong'. Wabilunugo. Owinjnu. Oh. We mondi. Waninde pesa. Waninde chiemo. Hmm? Flo. Yaani wang'iwoga kucho chote. Ibi tang'nwa ni chiemo ma wabedo ga go. Donge Loso joluo gima mit kama. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ah, ibiro tedo. Ibiro tedo. Koro nyaka ted. Gi gima yudore emitedo. Emitiyo godo. Mano kanyero samosa mar omena. Ah, teme. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e chenro ni mar tedo gi chiemo samosa.